Oganda e kaunti ma Migori orwako okang' mane okaw kod jatend piny William Ruto mar gwelo Ngire Kithure Kindiki kaka jalupne bang' ka Rigathi Gachagua nothich oko e lemo mar jalup jatend piny. Giwacho ni kopogore kod duoko lemo no ne oganda jo Masawa, Kindiki ni kod lony ma oromo mar bedo jalup jatend piny Kenya. Oganda jo Migori bende komachielo orwako okang' mane okaw kod Senet kod od bura mamalo mar thich oko Rigathi Gachagua e lemo mar jalup jatend piny Kenya. Kelo jalupne ayiego. Gimomiyo ayiego, oduok aduoka gino kama ne nitie cha mondo jo Kenya kik neno mae jalupne tich. One ni ng'acha tich otamo, replace ng'ama nya tiyo. Kom mar DP kata jalup ker mar Kenya duoko Central, mano is the mano e achiel kuom rieko ma William Samoei Ruto tiyo godo so far. Dine bed ni ker ok okawo telo ni moduoko kuma ne entiere ma en Central Kenya, liet dobedo e Kenya ka a. Chal ka gima ne joka dhi neno ni girgi ni otimruok nade, omagi. Koro komi Kithure Kindiki, jo Mountain be omor amora kode, to wakwaye Kithure Kindiki kosedonje power, to kik otimre kaka nyawadgi ne timore. O make sure ni Kenya obedo united, nikech ji te gin jo Kenya. Senators be notiyo gi wisdom maduong' kabisa. E gigo kura kaluwore gi pend chik 1,1 manyisore niya mane rach to nokogone kura to mane ber to nogone kura to gik mane jo senators okalogo endi e gin agina adiera 5 manokalogo ne gin gik ma adiera kabisa. Mokwongo mondo mi obed fair, okaw akawa komno mondo oduok Mount Kenya kaka ne en mar jo Mount Kenya. Gachagua omigi amiya to pacha be owuon ne neno ni Kithure Kindiki ber nikech Kithure Kindiki osenyiso picha mar telo. Number one, ok en jatelo mohero wuoyo mang'eny. Ing'e ni e kom mar bedo deputy president ni oyieri ayiera mar assist president e yore moko. Koro ok dwar ni in bende ikelo wecheni moko mang'eny ma ka president odhi kamoro owacho gimoro, in bende iluoro wuoyo tok.